kendo abe mane violence otimore mano o shock the entire nation. Koro ngeni koponi iwacho ni charity chakore gi dala. Koponi gino timore dala u definitely na kitem wuoye kaka jadala mondo mi kashifu mondo mi at least ngato ne ni gini kare o kare ni kata wan joma dala wa support timo chaka kamago. Mochakore kuom gima timore weekend mano kadhono apane koro ska koro jumbe ariyo. To anyalo wacho ni mana kaka jadolo moro wacho kae gene loso kama ne chiwe press en iwacho ni gidongere wacho ni it is more which meets the eye. Gima notimore kacha was more about succession politics nentiere kanyo. Ji be ne dwa temo gi their muscles, they know how strong they are, and you can see the side maorengo no wacho ni wada biro mabe wada kono gini wan ngawa to nya also give a very reference kama ne kane wantiere sindo kane jo gini nitie sindo jo linda to ne wacho ni wada biro mabe by those are words from Karoli. Wada menyana gi jogo koro kada even you can see from the convoy kaka ne wuoyo to koro ngini ma definitely ko podi magi maka ngato ne neno then no bedo highly profiled, highly publicized. Koro ngini joma ne residents bende ne nyaka ne jipanga mondo at least in the name of we want to protect our town from peace kod gene kod koko manya de wuok to yupa nan ka temo wacho okadhi blame anyone then bende onge ngambe adi support nikech iwacho ni weche ariyo maricho ok nya make gimoro achiel bed maber. Both the sides not imo something which is very dirty, and in fact the good thing and gima maybe also work clearly in the public wange kaka ne gino timore, but gima nyalo kono josiasa mokuongo kuom josiasa. Kenya ni kama duong. Kenya en piny moting'o ji duto. Homa Bay tinde na metropolitan county en kuonde ma ji te dho kabila te ntiere. Inyalo ni kama chal kamano nitiere jok ma obalo gi maybe duond bura kata maybe paro ma maybe ekomin jokao ni gidwaro either support ni sirikal or not. But same in other way kuwa biro from the church side. Church otima very big role mondo mi come out, especially in being notimore kor kalu kocha. Then in fact they took even very much longer mondo mi giwe watni en gima nyalo temo kono gene gitemo we especially kata ke di kanisa ni magi to kech ngini man achiel ka kanisa kum en kamiro magi ji manganya ero magi jo yude mine to magi jo mabedo incited nti jo ma ioro ndi jo bende acting as agents to ndi mago bende mabe you do outside in social media mama gik ma koponi wat kama to gibede mbui. Koro en gima nyalo kasivu with the strongest term possible ni okone bende wat gima kama timore dhi mbele ngini gima lal e siasa masani to wan gima sani wasiwu kwate ni watimo ni serikal madhi mbele sani wasebedo ni koro wada mi support ntie joma obalo ndiyo, lakini kikono bende wati ni koro ngat moro ko podi balo gi serikal kata maybe ka ngato odhi against gima maybe the majority mar that particular area wacho ni koro ngano koro en ngama being seen as odd one out kati go clofas to nevi jende bende apani sani vijende sani koro en season makoro idatie korgi to gima da parne gi kendo ni gima kikwi wigi wil godo niko poni tok siasa ni orumo to kik wigi wil ni ani jo siasa mag tiyo korgi sani gi mamiyo gi 1,100 kene kata 1,500 kata 1,000 wono pesa no machielo mokuongo ni pesa jasiasa gima nyalo konyigo dongi malich. Mar ariyo en ngama dhi tiyo kodi to weyo kodi kanyo waseneno gini ono beni wa learn from nini since immemorial ka ne poko nyolo kata difar jo nyolo ne wacho story go ka ne tiyo korgi kata mana wuone wasane wacho gi nyithi wasane ma baby mabeyo korre mogin ma dongo moewa wacho ka en kama jo gini jo siasa tiye gi ji to kucho sama koro ji odhi de malo kucho ing'e joge ma kawo magi dhi tiyo goro malo kucho en gima sasa matimore pile. Koro let us learn as youth ni yawa jogie ntiere ngima to kanowa to kiro joma koro osima koro bayo gi kidi kata ma koro beto gi betnie ema tamoro nyalo konyo kini kata osima koro sani mo ibalo godo one sani josiasa mantiere gin jok ma they are good to inciting which their interest en sana mara yudo kura to kuponi gisudo gima gidwaro wadhi doka montiere cha koro youth kamoro moro mantiere please wadbede uru jok mo which are civilized kikwati kota gi josiasa please shun away from jok mantiyo kodi ket ngima ber ne kiny idwari kumoro to kuponi med ngaro ka ngimani ni bolal kamano. Koro sani Cleophas kwa the going to the election or going forward rallies moko madhi biro ke jonyu korengo beno watini polo dhi biro Kaluo Migori Homa Bay
apani let us make it a very fair playing ground. Obigi kwe definitely kara one bende one man dollar. Let us embrace these people. Avoid of maybe direction me kao kaka jasiasa. Ki support or not. Please kupono kida winjo gima jasiasa kupono kin fan mare. Ugeti ene day you dhuria mkutano no kara maybe jasiasa tikodi ke at the end of the day kuponi serikali timo follow up ni makida makjogi. The tap will be on you. Na bro biro on your neck onge. In fact, man kai bro biro ni koro you better blame for the nini. Kore maybe a lot might have happened. Man may take more about ni gimoti me don't be. Ero kama na inya awinyane duonda daktari bendi. Cleophas watch mar violence wase wache not the chill not the real times without numbers giko kizungu mayom. To a violence kind and whatever form it takes. One gi inciters, one gi joma timo funding, to one gi joma execute. Yi adek gote we cannot ni bedo ka no wacho ni nitie kum ngama ber. So ka ngama kelo incitement ma lead to violence, I think you belong to the grave. Ka ngama timo funding mar incitement whatever nature kata bedo simon kata singa tiel kata singa dimi wacho ni endi you are equally belong to the grave. Ka not ma execute nikech no mi simon tonglare whatever thing kata pachi ema no wilra wila kata ne gima no mi onge ti execute violence ngeni okin ongnego be ni ngat mowacho wach ni nego be ni ka mantier kan omiyo violence okonyal wuoye ni wa support in whatever form. Now kama koro wantie ka wuoro ni endi to en clergy modonje yeka